owuok kware kanyo. Kodhi komachielo ni anyuola manyocha wito jogi ang'wen e masira mar mach tich ang'wen jumani koro manyo ratiro mag jogi. Masirano makoro gilero ni omiyo midhiero gore negi nyadiriyo kaluwore ni kata kar iko ringre ang'wen moting'o miyo kod nyithindo adek onge. To kaka lipota mara Millicent Adhiambo leronwa, jaod miyo no wacho ni nolalo joge kaluwe koda ywaruok mar chama, komedo ni achich osetemo diriyo koro mar nego jaode ka obila ne weye thuolo gi rambun. Malit ne wongo Thomas Omondi Akech ma en jaod Eunice Omondi mane owang'e ot motho kod nyithindgi adek e masira mar mach mane otimore e kar dak ma Nyamasaria. Picha mako ka piny otaro e kar kano ringre ma Jaramogi boma ma Kisumu kuma ne oduogoe mar neno ringre joge mosenindo. Kotenore kod masirano, Jaduong' Thomas oseo jopiny mosebedo ka fuong'o weche ma miriambo e wi nek mar joge kolero ni achich mane otimo tim makochno ne en jal manowinjore ng'ad buche tarik 27 dweni tok temo nego joge e safar ariyo nikech gowi mane ong'ade e chama. Winju wach moa kuoma kaka chuor Eunice Atieno Omondi. An e chuore manonyuome oketero dhok dalagi. Gima ne chiega nong'isa maber ni kelo shida kinde gi ng'at monege ni en wach mar chama. Ng'ani ne gikete chama to ng'ano dagi chulo pes chama. Koro pes chama ni ne ging'ado pes ng'ani to monodong ne gimiye to ng'ano dagi kawo. Mowach ni nyaka ne giwang'i. Mano momiyo ng'ano nego chiega. Mae ma jukumu ng'ani nokawo moyudo ka onge e ot, okunyo kor ot modonjo nyaka e ot. Mano mokwongo. Oyudo ka jaoda nindo nobeto but tho. Koro ka gigochona to no gik natimo nawe darigo mabiro manyo ng'ani mamiyo sirkal momako. Ka jogo osekawo ka sirkal osekawo ng'ani motero e sel, otero ng'ani kot, gimiyo ng'ani bond magano wuok oko. Bang' ng'ani wuok oko, ng'ani ogolo onye ni mamani nyaka negi wang'e. Odiochieng' mar ariyo obiro molon jaoda dhot kifunda ariyo gi oko moolo petrol. Ma jo jirani nokonyo jaoda ni oneg mach. Chiwo ng'ama mondo jone ne onge gik poke mano wang'e ot. Ma ripot notero ka polis. Ma polis obiro mogo picha motimo gimoro amora. Kanyo polis action moro amora onge. Koda ka mogikni obiro dhura 12 ng'ano go kifunda achiel tung. Dhora go kifunda dek manyien te. Kokolo petrol. Kaka jirani wuog onge. Mo wang'o joga te yot. Tok ne ane mpango kan mpango makando mane tan chwore tan tie. Jaduong' Thomas Kionko kod achiedh nade omako koyango ni okia kuma ochom gi midhiero makoro gore ne rude nikech masirano oluore wi midhiero mar oula mane odare e lope moweye kod jote kanisa kod joge mamoko. Koro okia kuma odwa biro dhi ikoe ringre joge ang'wen go. Inyo kama lu gima timo onge nikech midhiero makora kale sani pi nomuko dala na mutieko ma joga moko product e hospital mar AIC kanisa. Koro sani pinyo maka kata kama tere e joga gi mothogi dhana ang'wen te. Garama ni oinga koro akwayo sirkal gi ng'ama winja manyalo miya support. Ongi kaka nyalo konyo joga kaka nyalo bill mar hospital, kaka nyalo yuro ot kaminya dhikigie. Jaduong' Thomas kwayo bila mondo tim tijgi joge yud ratiro kendo kwayo kony mar sir e chulo omenda mar hospital mag joge ang'wen kamoting'o yawuote adek ma johigni 21, 18 kod 12 kaachiel kod jaode ma johigni 45 makoro oninde kar kano ringre ma Jaramogi kuma ne obila oringo terogie tok masira. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Obila ma Nairobi